Oimore nyakora mgajwange no mara en Rio Makare machiegni cheno ni maro imore Ramogi TV wa ikoni weche manyien mago mosebedo kati moro odiochieng' makawuono kamo tingo jonjore mabeno nego Uganda jo Kenya mawachore ni oya e piny ma Ethiopia duto wa ikoni odio makawuono panenga kapilo roko pachi elayo marot machuok na Rio adek ocheno no kabene wantie live Facebook Ramogi TV K imbui mar X kachel gi Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube wachako gi mago mawamiyo peko dia makawuono. Kuna wananchi wetu kidogo wameumia. There are some of our citizens who are yet to be accounted for. Jolupo ma Kenya makwangi poko yangi onigi jolupo wetegi madasana chitong mar Kenya kod Ethiopia. Gino riel wete to dolo. Koro gini otime kamano deriyo mar adek. Gini obiro ni matek molware ngo. Jolupo madhowath ma Angalo county ma Homa Bay ni kod buok bang' achiel kuom gilwar kawuok e yie ma otho e nam. Wachana na Martha Koome ni mwanamke. Bora unapigana na wanawake. Can you fight your fellow men? Sindio? Mane en jalup jatend piny Rigathi Gachagua oramo ni obiro luongo ng'anyo mar atipo kaponi ogole apisi ogai mar doho Martha Koome. He has given it all for the gospel, so I'm admiring him also, and we pray for him in this particular moment. Jolemo mag din jokopere omedo chwalo lamo mag jiwo chang ne jadolo margi maduong' Papa Francis mangima ne osebedo kama tek e osiptal. Machiegni nyakora mgajwange cheno ni maro imore wantie gi jalok marwa Belinda Phillips nyinga Lydia. Okay, wachao gi mano mar kuyo kama jolupo gi jopiny mamoko makwan gi poko yangi onegi e gwenge ma Tondo Nyang e kaunti ma Turkana kod kweth njore moro mag Dasanet mawachore ni wuok e piny Libamba ma Ethiopia ma obedo kod lweny gi jodak mar Tondo Nyang e odhiambo manyoro kalore kod jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen apisa magarita kwe koriwo koda kamago mag jolweny mag KDF tima pedha lorano akajafo marwa Cynthia Onyango leronwa. E monj mane otimore odhiambo manyoro wachore ni kweth mar njore no ne omonjo jodak malope Mukat kachiel kod Natira e tong' mar piny Kenya kod piny Ethiopia e machalo lweny mar chulo kuoro bang' ywaruok bete kindgi. Kaluwore kod jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen, oganda makwan gi poko yangi olal kendo poko fweny kama nitiere kendo medo ni sirikand Kenya dhi tiyo machiegni kod jolweny mag KDF e temo kelo kwe makono. Tumekuwa na challenge jana kidogo pale border yetu na Ethiopia kwa sababu ya uhusiano ya ile community ya Dasnach na Turkana katika border yetu hapo, na kwa sababu ya hiyo kuna wananchi wetu kidogo wameumia, na tumekuwa the IG and our police have responded very well from yesterday up to now. There are some of our citizens who are yet to be accounted for. Owacho ni gitiyo machiegni kod jotelo mawuok e gwenge makono kachiel kod sirikand piny Ethiopia mar temo kelo kwe kod winjruok bang' monj makamano. Tunafanya kazi pamoja na serikali ya Ethiopia. Saa hizi mikutano inaendelea ya kuweza kushawishiana vile ya kusaidiana na nchi jirani kwa sababu ya border issues. Now we are working together with the Kenya Defence Forces because it's also an international issue to make sure that we resolve that issue. Kauloso e monja chielo nogo, jagoro mongiro re migawo mar arita Dr. Raymond Omolo kwayo oganda mondo bed kod horruok kendo kik ke weche magionge kod adiera margi ka osingo ni biro mi oganda ote moyiedhi e kinde mowinjore. What I will do as a PS for now is to urge caution so that then we don't sensationalize because matter of security are very serious things that we cannot sensationalize for whatever reason and the country will be made aware in due course of what exactly happened and of course the extent of casualties. Jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen korka kore osingo ne jopiny arita makare kendo medo ni kaka sirikal gibiro keto kenge makare mar neno ni kwe oduogo e gwenge makono. There should be no cause for alarm. We will do what needs to be done to keep our people safe and to make sure that we restore law and order in our border between us and Ethiopia. Nyaka sani arita ojiwe gwenge makono kod obila ka chenro bende dhi nyime mar yango gima ne okelo lweny
kaachiel kod oganda ma owito ngimagi kod mago ma oyudo hinyruok e kinde monj ma kamano. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Rumbi mar lit kod kuyo kwa kodho wath mangalo e kar chung'od bura ma Homabay Town bang' jalupo ma jahigni 43 lwar mowito ngimane e nam Lolwe e kinde mane odhi nyime gi chenro mag lupo machiegni kod dho wadhno. Jalupo no manyinge John Okombo nyolwar ka wuok e yie manyorik gintiere gi owadgi mane gilupogo. Kaluwore gi ten dho wath mangalo, jalupo no chako mana thal e yie magikone olwar e nam kendo ne ok obedo mayot ne owadgi rese. Chich nitie ni jalupo no ne ni kod tuo moro ma osebedo ka chande ma koro nojuke ka en e pi kendo lal kod ngimane. Ringre jalupo no noduogo yudi bang' menyo kuom seche bura. Chiel kuom jomodhi lupo miluongo ni Victor Koth ogona sime ni an kanye Jojo Kombo lal gi e pi. Jono Kombo ni en a member mar Angalo BME. After 15 minutes owadgi okwang'o biro okoni gimoro e rie ma we do suspect ni ne mene ngaiti zor en gi tuo miluongo ni ndulme. Koro wakoporate ma Jehova Nyasaye bo yie wayudo the body. Gino chako gimoro goye to chako buoge lwete koka cham. Ka gino rie lwete to dolo. Koro gini otime kamano diriyo mar adek. Gini obiro ni matek molwar ang'o apo mako lwar pi kalawo tiende kama to nimo. Koro ka ling' amako gogo ma wachiko kora chung' kanyo mondo arit kopor malo ok oduogo dhi adhiya chuth. Weto wuoyi ma ji 43 mano dhi lupo go wadgi e nam. Owadgi owacho ni kama ne gintie nam opo ka owadgi chako tetni. Kokone rie badi ka korie bade to force moro kawe to goe pi. Kotemo hawe mondo make to ka kodhi. Musahinya riwruok mar ute thieth ji giwegi e kor gwenge olanda yanga chakruok mar weyo chiwo thieth ne jotuo matiyo kod okumba mar thieth mar SHA kaachiel gi okumba mar jopuonj kod obila chakre kiny kaka nyocha giselando. Kaka juitho moni lero no Arufa kone gibandho gope mag NHIF maromo bilion 24 kowuok kuom piny owacho ma ok nigi geno ni gopego ibiro chulo. Ndalo adek mane ochiw kod riwruok mar ute thieth mag ji giwegi Rufa kapok giloro thieth mag-gi ne jotuo matiyo kod okumba mar thieth mar SHA kaachiel gi mano ma itiyogo gi jopuonj kaachiel gi obila ma pacho ka rumo otieno ma kawuono kendo chakre kiny wuok tich onge jatuo mabiro yudo thieth ka itiyo kod okumba mag thieth ariyo gi. Our notice on suspension of provision of services under the Social Health Authority and the Medical Administrators Kenya Limited, which covers police and teachers, expires within the next few hours. We have not had any meaningful engagement with either the Ministry of Health or the Social Health Authority. Dr. Lishenga ma en jakom mar riwruogni mane loso e boma ma Nairobi okoni kata kamano jotuo mabiro chopo e ute thieth ka oheore biro yudo thieth ma okwongo kapok omigi yore mamoko mag chudo kaka omenda ma achiny chwalogi e ute thieth mamoko ka jotuo manyicha oserwaki e ute thieth ma otelo ne ng'anyogi to biro dhi nyime kod yudo thieth. All facilities must continue providing emergency services to stabilize patients in accordance with professional and ethical obligations. Once stabilized, patients who opt to exclusively use their SHA or MAKL medical covers shall be referred to a hospital of their choice. Any patient admitted before 24th, before Monday, who is currently in the ward or currently in hospital receiving care. Nyaka sani gikoni piny owacho kosemiyo gi duoko magidwaro giyango ni migawo mar thieth oketo gi lai mar WhatsApp kama ornegi e ote mar ndiko gopegi ma piny owacho ni godo gino makawo gi kod buok maduong'. Does it mean that they actually don't have records or what's happening? Reality of the matter is a lot of medium-sized facilities, if the NHIF debt is not paid, they will close. They will literally just close. They cannot continue, or they will lay off staff. They have already done it. Lishenga koni wi gope duto maromo bilion 30 magene NHIF ma piny owacho nigo gidwaro mondo mimi gi lai makare ma ibiro tigo e chulo gi kapok dweche adek orumo. In the event that the resources 30 billion shillings is not immediately available, we would like a structured payment plan
whether we are going to have a payment plan for settlement every month, but not a period exceeding more than 3 months. Kupogore kod gope mag NHIF, ute thieth bende osebedo ka ywak ni gope mag okumba manyien mar SHA bende deko ka piny owacho kokalo kuom jalup jatend piny Kithure Kindiki juma ma okalo nyicha ochako chenro mar manyo yore mag bugo agulu mar SHA. Judith Omondi, Ramogi TV. Mana jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua obwogo lungo ng'anyo mar tipo e pacho kae kaka yor kwedo chenro maliekore mag temo thichoko ogai mar doho Martha Koome e apisi. Rigathi wacho ni jatend piny Kenya William Ruto ema otele choro wach ma thicho Koome e apisi. Mana kaka Walter Nyambaga lero no, Rigathi oloso kane entiere kaunti ma Meru. Jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua much Mombasa kendo. Rigathi okoni osefwenyo ni nitiere chenro mar thulo oko gai mar doho Martha Koome oke apisi jatend piny William Ruto emotelie. Kolose kanisa mar St. Joseph's KK Guru mar AIPCA e kar chung od bura mai Gembe North e kaunti ma Meru. Gachagua koni biro luongo oganda e ndara e kendo bago ng'anyo manyal gidi pacho ka mar kwedo golo Martha Koome kokoni sirikand William Ruto medo chiego kama lit mar oganda ma Mount Kenya. Alikuja na Biblia, tukafikiria ni Mkristo mtu mzuri. Alitudanganya hapo kudanganya. Tukamchagua. Kufika pale ametumia hiyo kitu kumaliza watu wa Mount Kenya. Ameanza na Rigathi Gachagua amemfukuza. Akarudi akafukuza Mebeka. Sasa amepanga jama ya kumfukuza Martha Koome. Gachagua koni Martha Koome estani pedo ya PC oko kamwanda kalure kod chung mare. Sasa Martha Koome anafukuzwa. Senator wa Meru ananyamaza. MPs wote 10 wananyamaza. Anapigana na mama rais, ulipigana na mimi Rigathi Gachagua, mimi ni mwanaume. Wachana na Martha Koome ni mwanamke. Bora unapigana na wanawake. Can you fight your fellow men? Si ndio? Apigana na wanaume? Wachana na huyu mama. Huyu mama akifukuzwa, nipige filimbi mtoke kwa barabara. Mtatoka au mtatoka? Sasa wamepinga njama. Wiki ijayo Monday wanataka kumuondoa Martha Koome. Walitaka kumuondoa wakati Rigiji alikuwa kwa kiti. Rigiji akakataa. Ekindeno bende jalup jatend piny Kithure Kindiki yodre madiny e buche moro kod jo od bura kar jot mare ma Karen e kama ne orudhe jo od bura ma counties kod kit Kamasia e wi wach omenda mar met bilie. Na ati watu naitwa pale Karen. Na hakuna haja wewe kuita watu Nairobi. Kuja hapa iende uongee na watu hapa kwa ground. Si ndio? Ile mambo nafanyika pale ni uongo mtupu. Unapanga watu masaa 5 kuwadanganya. Alafu unawalipa shilingi 5,000 kwa kusikiza uongo. Gachagua okoni dondo buche modhi losi dwe mar abich dhi bedo kod jo od bura maromo 120 e sirikal mabiro. Unajua watu walikuwa wakifikiria ati wakinifukuza nitaenda peke yangu. Nilitoka na watu wao. Nimetoka UDA hamjatoka. Wangapi wametoka UDA, wangapi wametoka UDA? Yes. Na kwa hivyo tumeunda chama yetu ya Mlima Kenya na Wakenya wengine. Na ni gari mpya na iko tayari. Na injini na mwaga maji kwa vile iko sawa. Na driver ni Rigiji mwenyewe. Na hiyo gari nitaitangaza mwezi ya 5. Hakikisha kwa naitwa hakikisha Muheria. Ameenda akaeleza William Ruto. Kama unafanya kazi, hapana shida ukizunguka watu ukiambia watu nimefanya. Kwani nimefanya si utaona imefanyika. Sasa akishinda kila siku akizunguka nasema mimi kama William Ruto nimepanga, nimetenga, nimejenga, nimefanya, nimesema. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Jatend piny Kenya William Ruto koni piny owacho chano golo moko kuom obadho mosebedo kama welo madonjo Mombasa gi meli timo limbe kuonde opogore pacho kae. Ruto ne lose wath ma Mombasa kama norome ne meli maradhai midendo ni Norwegian Dawn manogo kinyi makawuono kod welo mohewa 3,000 mane timo limbe kuonde opogore kadhwa nam chumbi. Joja oko nengiler ko ya kaunti ya Mombasa.
Bor mar chiegni mita 300 ne ogoyo wath ma Mombasa kod dhano 3,200 kuma ji 2,200 kuomgi ne gin welo matimo limbe ka dhano 1,000 to ne gin jotich mag melino. Melino ma idendo ni Norwegian Dawn e meli maduong'ie moloyo kungo goyo pacho ka kendo ne oromne gi jatend piny Kenya William Ruto mane osingo mar golo batho duto kendo keto lwasi makare ne welo duto madonjo gi meli Mombasa. We will be changing our visa and our ETA so that we can make it easier and seamless. Let me repeat, make it easier and seamless for those of you who are visiting, so that there is no paperwork. Means if a tourist has been able to come to Mombasa by virtue of a cruise ship, they can be able to do multiple entries. They can be able to walk out, do a tour of the city. If the ship is going to spend overnight, the next day they can easily be able to do something else without necessarily having the hassles and the hurdles. And we will continue to put all effort as a ministry to ensure that tourism thrives in this country. Jatend pinyno mane oyango ni kwan welo matimo limbe pacho ka osechako medore ne bende okone gitemo kaka ginyalo mar medo lombo welo e yor keto lwasi kod arita mowinjore. And I want to tell the private sector to expand their footprint on making sure that our visitors, as we grow the numbers, we must also be growing the facilities and enhancing our very able hospitality industry workers. We have no doubt that your port, your country, has a great potential for developing tourist business, especially for the cruise ships. And I think your expectations, you will meet your expectations very soon. Because the main thing what you have here is the people. The people with your hospitality, how you are welcoming us. So that's the big thing. Jogo manie sekta mar limbe koni Mombasa osechako tegno korka weche mag uchumi kaluwore gi kwan welo madonjo to chutho kaluwore gi lwasi maber. Mombasa weather ber. Mombasa koni minyalo wuothe ng'eny. Kogol mama tine ni koro welo dhi biro mang'eny. To kawuono cruise ship bobiro ni wagoero kamano nikech atamalo 75 margi ne dhi limbe e town. Matine ni pesa mang'eny dong e town molo pesa mawuok oko mar Mombasa. Koro kogol magi gichido ka jogo nyiso joka to gibo yiero biro Mombasa mayot nikech kuon pinje ma wapiem go sani no dhi mongolo chudogo. Moko kuom welo mane ochopo Mombasa thuolo mokwongo ne onyiso mor margi ka gikoni kaber to dino med gi thuolo mar medo bedo e pacho ka. Melino chano wuok e otieno ma kawuono ni. We're really enjoying this trip. It's like what we said earlier, it just seemed like there's not enough time here. Okay, 8 hours is like, it's really nothing. People, so warm, so caring, so considerate, and it makes me feel like, oh wow, 8 hours is just not enough time. Honestly, if I had my way, we'd be staying here for 2 days, if you know what I mean. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Wadhi mago mag siasa Jacomo Dieme County ma Homa Bay Hamilton Horata korodwani komiti ma ochune chiwo kum edwan burano owerling ka jo siasa moko edwan burano nyayo koko kod tulo e kor gwenge. Gino mowacho ni nyalo biro mayo ODMB e kor gwenge kapok yiero mag 2027 ochopo. Horata koni tulo mag siasa osebed ka inene kunde chung'ute buche moko e kaunti ma Homa Bay en gima kelo wich kuot ne ODM. Kendo jo siasa makelo tulogo nego bed ni kawo negi ondamo mar kum. Wadwani Homa Bay obed gi kwe nikech chama mar ODM en chama madhi loso serikal kendo biro chungo presidential candidate 2027. To koko matimore Homa Bay wadwani ochung' ni majotelo ok dwani mondo ng'ato wachi ni ebodu achung'. Nyocha waneno koko Kasipul, moro wachak waneno Ndhiwa sasi. Ang'o mamiyo jo chama gore? Gimwatemo wacho ni ng'ata moyier chakre MCA, MP, Senator, Governor ng'eni ji biro chung' kodi onge dhi nyalodia. Miyo nyaki tiki ng'eyo ni chama oyiene ji dwaro karino matije mabiro miyo ji duoki. Disciplinary committee ochak tich mar chama. Mang'ata makoko nitie kare
to disciplinary committee gon ng'iyo mang'ini ng'ama okelo koko mondo obed discipline nikech mako chakore sani to yiero podi by the time ji dhi e yiero cham ok bi bedo gi ji. Kora mogateri nyake pinyno mar Rome kama iyudo ni jokristo ma jodin ma jokopere piny mangima oko mar lamo ne jatend kanisa no Papa Francis madhi nyime sani yudo thieth e od thieth kaluwore gi tuo mar athung'a mosesase kuom kinde. E piny Kenya bende no tim alam makamane kanisa opogore. Jafwambo mar Cleophas Oluoch ne luwo alamno kendo miyo report ne machal kod mae. Wicho kul alami bago gi jodin jokopere piny mangima ne kwayo chang mapiyo ne Papa Francis manyaka sani nitiere osuptal ka en kod midekre mar athung'a ma osebedo kode kuom ndalo chiko sani. Tend log tich mar Papa mani Vatican olero ni jatelono mar din kopere nyongi mane obedo marach otieno ma piny orugodo kawuono Jumapil kendo lero ni lakteche range machiegni. Jodolo ogolo mesa kendo alam ne Papa Francis ka odhi nyime kod thieth mare boma ma Roma. He has given it all for the gospel. So I'm admiring him also, and we pray for him in this particular moment in which his health is really weak and in danger. Jokristo piny mangima ochokore kuonde lamo ka gioro alam ne Papa Francis ka ote maduong' en mar chang mapiyo. Now that the Pope is sick and all the news that we are getting about his health, but we thank God that despite all that, he's in safe hands, he's in hospital, and above all, he's in safe hands of God. My prayer is that he gets well. With having been a shepherd for all the years, he has a lot for us to gain from him. I'm just being worried about his health, and I hope he will recover. Definitely he will come back to his health soon. Papa Francis osebedo kaloso ewi weche mopogore piny mangima. Higni osekalo kendo Papa masani jahigni 88 osekalo del mojony kuom kinde. He is ready also to leave the job, whether maybe renouncing the job or even maybe the final call. We are not, he is somebody who knows who he is and where he is going. Papa Francis ne orwake wuode osuptal ma Gemelli e boma ma Rome e piny Italia tarik 14 dweni bang' bedo kod pek mar yueyo kama noyude ka entiere gi tuo mar pneumonia mar obo. Kaluwore gi pek manengo ne ochuno mondo mi omede remo kod muya mar oxygen mar konyo yueyo mondo bed mayot. E ote mare mbui mar X kawuono Papa Francis oketo ote mar puoyo oganda kuom kete lamo kendo kwayo ne chang mapiyo ka bende ojiwo gini gi med nyiso hera kod timo timbe makare. Cleophas Oluoch, Ramogi TV. Kod mojonda ken prayo kod ariyo bang' sadek motieno chenro eno imore rokamano kuom medo kete Ramogi TV kapok kwayueyo neno ka benta chal wacho kanyo ni entie Karen umora ahinya gi chenro woro kaka rigijisa ni koro wuoyo chal kagimo wacho ni osegolo koke. Mariga Chogo wacho ni Gachagua oluonga ng'anyo gin mago ok gideo rokamano. Tony Black wacho ni Miwani Muhoroni chekichope makare. Dimor Oxtins wacho ni Thika Garissa Road entiere. Isaiah Nyatundo Mosongo kantiere Syokimau Machakos County rokamana ahinya. Isaiah wuod Nyakach bende wacho kachani entie Kasule daraja 2 mora ahinya gi chendo ni mar oimore. Neno mwalimu Jael gi mwalimu Banar kachiel gi Mika gi Michal gi Manuel giduto giwacho ni gimora ahinya gi chenro. Neno bende kanyo jadolo Jared mano Reverend Jared Owiti mar Christ Worship Pefa Church Awendo Migori County wacho kachani owinjo malera ahinya en kena wendo gi Pastor Caroline Jared kod Reverend Yusuf Ayot mar Onyalo Pefa Church Migori. Kaito wacho no lamo ne Jakom Raila Odinga hawi maber. Kaito wacho no lamo ne Kenya to emodwa bedo mang'eny ahinya okwa kwe ne Mama Jacqueline Okumu mar Awendo kuom wito won parge wacho ni ne gigolo mochari odiochieng' makiny gibiro golo odiochieng' makiny Nyasaye mondo miye kwe kinde gi makuyo. Bishop Mike Obonyo mar Odi Pefa Church wacho kata ni okaw mos mage. Eno kanyo ote kanyo mo ora gi Isaiah Esdori mano counselor entie Kabuoch North endewa kendo wacho no mana ni Ramogi TV mor kuoma neno kaka welo chalo lo e boma Mombasa. Kaito wacho ni piny liet kendo koth biro okwa jopur duto makaluo med loso puothe ni mar koth bibire sa asaya.
Zara kanyo kansila chal ka gima en jakor koth kata kamano oseneno ne gima bor. Ano ote mar obila Shemotho wacho kacha ni nitie kodwa chenro kaeto wacho ni monj matondo nyang'no ok en gima otimore makare. Wacho ni en sigu ma ka oket proper community policing to weche ma kamago nyalo rumo. Wacho ni wach mar SHA bende en wach malit ne anya jopiny nochom kanye ka SHA ok dhi thiedho ji. Wacho kacha ni to kare dhi bedo nang'o. Mogik wacho ni Gachagua nyaka koro we weche mag achaye. Kaeto wacho ni bedo ne osiro Koome. Wacho ni chal ka gima dhi ketho ne Koome moloyo. Ka ok oluwo chik to nyaka piche mana oko. Mane chik. To kamana hinyo obila. Kaeto kapok wadhi e yueyo aneno kanyo ote mar Mama Sonko Mikae Kiloki. Onyisa ni gin giwuon pare ka vina dada wadgi Polo Chola Minaida gi Johala Marahuma. Mano jasema kainti Nyatoto kod min Benton ti Kiambu to kamana hinya wa Sonko Mikae Kiloki. Kora mga juang wayo matin anoka Pastor Ngonge George wacho kacha ne olamo ne Papa Francis ndo Nyasaye mondo mi ochange wayo matin na maino imore kikidhi mabor. Brother, chekini story fulani la penjuzi mtani record manze. Lakini bro, kazi itakuwa tu ni kujaza simu na hizi mavida. Ai, kujinice tu kaka. Mwananchi gani huyo anarada medali ya pesa? Leta tenje ni kushobile tutaomoka. Citizen Digital wako na platform fulani kwa site yao inaitwa Wananchi Reporting. Hapa unaweza tuma story yako kwa website yao ama kwa app yao ya Citizen Digital. Na kama hiyo process ni ngumu, unaweza tuma story kwa email yao, WhatsApp number ama uitumie kama SMS. Alafu gani napataje bro? After story yako imepublishiwa, hapo ndo una receive 1000 kwa simu yako. Bro, au umenichanua. Don't just witness the news, be part of breaking it. Download the Citizen Digital app and share your story with Wananchi Reporting today. Citizen Digital. Love is a beautiful thing, and this February, Viusasa is all about love. Watch Boy Child Under Siege as Ochi and Linda get ready to eat a nicely prepared meal. Kuna mtu ameita zimamoto? Of course, Mr. Firefighter. But Linda's parents ruin the moment. In Love Bads, Annie and Farida fight over Jimmy's love and attention. So is this all about the movie? It's not. It's either me or her. And in a brand new season of Monica, Monica's love for Mariga is unmatched, but her obsession over Bob is undisputed. Watch all these and more romantic stories only on Viusasa. I miss your touch. Mama Nairobi, machiegni gi Naromoro. Kokale gode kodaore kendo mol e gwenge duto mapachoka. Okinyi kokinyi, wayango ni kaka pinye oru. Ma en rupe. Kama wami nonro to kod chal mar fwambo. Wa encourage conversation. Wamenyuni weche mama kongimani. Job restructuring kana state restructuring ok promise ni ke witu tich ka tediro tich ka. Kendo in gi duola embaka oromo. Watudre gi reporter marwa ka en Homa Bay, Mombasa, Kisumu, Migori, Kisii. Wabedo gi twak kachiel koda ka jolony weche mopogore opogore. No amiyo parliament a lot of authority. To authority no gitiyo go mana mondo konygi. Tudri gi Joyce Oduor, Sharon Ong'ao kod Cleophas Oluoch e chenro mar Rupiny kod Mbaka Oromo. Wuok tich nyaka tich abich chakre sa 12 okinyi nyaka sa 5 onyango e Ramogi TV. Nyasacha, enang'o matimore? Akia kata gima timore. Ini dwa miya tem nyaka karang'o? Tang'o momiya kale weche gi te. Konya. Ang'o marach gi Kushi? Ute, chonyo kik chandre kuparo kumantie. Robi, mama nani kanye? To dana ser bro kale gi nyaka karang'o? Kotemo loko ngimane matin, to en oyudo tem moro machielo machando ngimane. Indulge in that moment. Every spoonful of Delamere real fruit yogurt.
Machiegni kendo nyakoro mgajuang chenro eno imore wadhi mbele gi weche manyien. Kweth jolweny mobalo gi piny owacho ma Sudan motis ni Rapid Support Forces RSF kachiel gi duond buche 20 makwedo sirikano kod grube mopogore opogore mag oganda mawuok e pinyno oketo kokgi winjruok mar loso riwruok manyien mar siasa. Riwruogno motim boma Nairobi geto thicho oko tend piny owacho ma Sudan mosebedo gi lweny madhi nyime kind kweth RSF kod jolweny ma Sudan SAF. Kapenyo mathoth medo nyuolore ni ewi gimomiyo piny Kenya riwo lwedo kweth makamano. E bura mano bagi saboro tieno e kar romo ma Age Convention e kar dak ma South Sea e boma ma Nairobi. Romo mano kelo kanyakla duond buche maromo 20 kama riwruoge maromo 10 mar jopiny maya Sudan no keto kokgi winjruok mar loso riwruok mar siasa motis ni Sudan Founding Alliance makoro geto kautend piny Sudan. Moko kuom jogo mane ni romo no gin kaka Abdel Rahim Dagalo, jalup komanda mar RSF kod wadgi Hamdan Hemeti Dagalo ma en komanda mar kweth no kanyakla kod Jener Abdelaziz Al-Hilo mano kuongo telo ne kweth mageto reso ganda jo Sudan kanyaka sane gigeto tiyo kanyakla. Winjruok makama geto loso sirikal manyien e piny mar Sudan kanyakla gi jolweny ma pinyno ma osebedo gi pogruok gi tend lweny ma pinyno kakoro gigeto loso riwruok jolweny manyien. Kata kamano, jolweny Sudan kotene gi Jener Abdel Fattah al-Burhan ne osekwedo kang' moramora mageto loso sirikal machielo okalo kuom kweth moramora ka bende giseo piny Kenya kuom donjore e wachno. Kweth no wacho ni gigeto tieko lweny madhi mbele piny mar Sudan kata obedo ni gin giwegi ma gisebedo ka ginyalo lweny e pinyno ma osenego ganda maloyo 200 e alwora ma White Nile. Makata bang' jatend piny Kenya William Ruto wacho ni owinjore kweth ariyogo nywandi e chenro mar kelo kwe kata obedo ni chal ka gima oyiengore korka kweth mar RSF ka jo Kenya mathoth bende osebedo kang'ur ewi historia mar nek mar kweth no mong'ere kaka Janjaweed. Piny Amerika okwedo jatend kweth mar RSF Jener Hamdan Hemeti Dagalo kuom nek mar oganda kendo oketo badho e kindgi gi Jener mar jolweny mar piny Sudan Abdel Fattah Burhan. Kweth mar RSF kata kamano opwoyo jatend piny Kenya William Ruto kuom bedo ni ok oyiengore nyakonchiel e kinde ma piny Kenya to oselando ni chenro magingo gi RSF en mar kelo kwe e kindgi gi piny owacho ma Sudan. Kwan nyithindo ma irocho ratichi ka ijuang'o gi kod jonyuol medre kaunti ma Migori. Apisa mar nyithinde sub-county ma Suna West, Robert Ouko, wacho ni atamalo 70 mag midhiero momako nyithindo gin mokalo kuom juang'ogi. Ouko wacho ni ywaruok e kind jogo ma okendore ema miyo nyithindo mathoth ijuang'o. Okwa oganda duto mondo omi okony piny owacho rito ratiro mag nyithindo, kowacho ni buche mag rocho ratich nyithindo ok onego tieki e buche anyuola ma ong'ere kaka kangaroo courts. Rocho ratich nyithindo adieri pod en malo, ata malo mar nyithindo mirocho ratich gi Migori mar kaunti ma Migori. Wan gi weche mo mag juang'o nyithindo kata neglect, ka wadonje case categories magwa neglect pod ni gi ata malo mamalo e cases tema biro reported offices mag nyithindo. Neglect biro ata malo 70 mag weche cases mabiro reported office mag nyithindo. Kendo kaka idara mar nyithindo wasetemo keto mikakati mopogore opogore mondo wane ni rocho ratich nyithindo dok chien. Mokwongo wajiwo jowa mana kaka nasewacho, kineno ka nyathi moro amora rocho ratiche, nyathi moro amora ok odak maber kanyo ma intie, wajiwi wakwayi ni nyal goyo report. Oganda josuba e kaunti ma Homa Bay onyiso luoro margi ni dhoggi mar Basuba nyalo biro lal marum poni sirikal ok oketo kenge makare mag konyogi e chenro ma gisebedo ka gitimo mar medo nyayo dhoggi. Alajafo marwa e kaunti ma Homa Bay Ali Abich leronwa oganda no dwani kaber to sirikal kokale migao mar somo oket dho Basuba mondo mi osome skunde makono aka yor nyayo dhokno.
e gweng' maramba chula Mfangano ka chudubura ma Suba North. Oganda jo Suba ne ogere kar nyiso kido kod timbegi, gidwaro maneno ni kido kod timbegi okolal nono, kama bende ting' masani mawuok e gwenge makono yude thuolo mar dhi somo historia margi, ka oting'o buge ma opogore ma ondik kod dhowa Basuba, mombgi ka achiel kod gigo mamoko ma bende yango kido kod timbegi. Jokanyo ma ochune rango weche mag dongruok e chula Mfangano ywak ni dhogi mar Olusuba lal, ka giwacho ni ber ka sirikal kelo chenro mar chako puonjo dho Olusuba e skunde manitie alworano. MDF wan gi slogan mwaluongo ni Olugendo Luif. Olugendo Luif en ni our journey. Wadwa ni Olusuba, journey mar Olusuba nyochakre right down from nyithiwa to generation marwa to our elders. Because it is the mother's language. Kinyalo chaki puonje e skundewa. Obedo mayot ko wuok e ot through the mother, odhi e school, to the society. Kaka yor konyo medo ting'o malo dhoggi, oganda nene ochokore ka e nyasi madhi odiechieng' dho mama, ka giwacho ni biro mar dinde ma opogore keny manitie kindgi kod ogendni mamoko e achiel kuom gigo makoro miyo dhogi no endo lal, ka gijiwo sirikal mondo koyie to jole dhoudi matindo manitie pacho ka mondo kitgi kod timbegi kik lal. Biro mar wasungu higa mar 2018 mane gidonjo go ka, koro dini kod puonj mane gikelo ne gichako gi e pinje mag joluo kocha mondo gipuonji weche mag dini kod somo. Dhok mane wacho en dhok Kisungu, dhok mane wacho en dholuo. Koro nikech ne wathinegi ne chunowa ni nyaka watim gima gidwarono. Ariyo, bedo machiegni kod joluo. Thoth mine mane wanyuomo ne gin joluo. Nyithiwa sani nyombe oko e towns, kendo nyithindgi nyuolo gi kuro. Giwacho mna Kisungu gi Kiswahili kata gisheng. Oganda ni bende ywak ni thoth jotelo mag-gi ka achiel kod migawo mochune kido kod timbe mag oganda sirikand kaunti ojwang'ogi kendo kosebedo ka sirogi e mijing'o ma gisebedo ka giketo e nyayo kido kod timbegi. Katiba yienwa mondo wati gi dhowa to gi culture marwa. Katiba yienwa kabisa. Koro sani ka katiba yienwa to ng'ama supportwa onge. Inya yudo ni ng'at achiel kende ma wuotho from place to place kwadwaro konyo mato koro language wa olal to kwa bi yienegi ni kaka sani koro kwasetho our generation koro gino it will keep on dying completely. We can't allow that. Gisani wan kod weche mwachako kokalo kuom program mar BTL mapuonjo jomatindo dhokni. E nyayo dhokni ok en mana wache seche ma ji oromo kama, but en bende kete minyalo time e seche ma nyithindogi nigi jonyuolgi kata kuondegi mag dak. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Koromogi warangie Masakoit bang' del jony kendo seche moko juma nyopek koro to nyaka wayud ni kaka inyalo rwafuoni magi kokalo weche mowuok e dho ji mopogore opogore makelo mor. Masakoit mar juma mawachoko ma bende diwe gi chuny mamor. Wala nyambaga ntiere kod mago Masakoit. Bas, koro wachako kod Mayo Moroka Magele. Merwa, wach Kiswahili. Kiswahili tatini kata Kisunga tini to dholuo na chwano ya kotosa. Bas, wachwa kata dholuo. Agagi? Nyingi nga? Mimi naitwa Teresa Kinyu Tieno. Kamano. Naishi hapa Kubuya. To in kod shida mane? Shida ya mvua. Mvua ikanyesha, sisi wanaenda kuishi shule. Sisi wanaenda kuishi shule. Iwacha ng'o? Kech shule mawinjo. Na wanawake wanabuona kwa nyuma wanalala kwa nyuma na wanawake wanaenda kulala shule. Kwa nini? Wanawake otimang'o. Na wanawake wanabuona kwa nyuma wanalala kwa nyuma na wanawake wanaenda kulala shule. Okay. Gani za kuje? Koro ineno nang'o? Tusaidie sisi na jembe, gambut, na upao. Opa? Na upao. Hey. Hata kama hizo vitu hakuna, alete tinga, apure hapa mpaka huko. Apure? Apure hapa mpaka huko. Aya, Bruce Mark, tonje papud Kisumu. Mimi ninaitwa Bruce Mike Bongo. Shida maduong. Na hii imesaa kuwa ni sida hapa Nyamasaria.
Sasa shida yenye tunapata kwa hii watoto wanakuwa mayajani. Watoto wanakuwa yatima. Bruce Nwane. Watoto wanakuwa mayajani. Watoto wanakuwa yatima. Mayo Wululo. Na tunaambia wanawake yote waangalie nyumba yao. Kama umesaa kuwa na bwana yako, chimri na bwana yako, kana bwana yako. Yeah. Etuni chimri gango. Chimri na bwana yako. Mume mage. Hakuna kuangalia mume ya mtu ingine. Mimi gini tek jokama okebe moro nigi oteka. Omiyo walokuru pachwa, wan joma chuo. To joma mine to joma mon bende nyaka bed gi maber, joma ber nikech ogi kama koro dhako ndiga ma kiyengo marach to ng'ato nyalo kawo. Nang'o? Dhako ndiga ma kiyengo marach to ng'ato nyalo kawo. Okay. To machuo kawuono war joma chuo kuyengo wa marach joma mine ng'ato nyalo kawo yes nikech ok diketa dichuo. Yaye wuod Nyawasaria, ikoni dichuo en ang'o? Kawuono war joma chuo kuyengo wa marach joma mine ng'ato nyalo kawo. Aol kodu kare wadhi mabei kocha. Awinjo ni adipo wuonu kuome. Nyoloyo e dance floor. Mama kamu wa makamu. To kod Raymond Omolo. Gi Wandai bende. Oting'o badgi malo. Adipo. Kao pap wuod karachuonyo. Mago e masako it gi Walter Nyambaga. Hoyo Martin yakora mgojana nokanye Patrick Awange wachoni ntie kodwa chenro hodia mwaka huo na ntiere Ugenya uyonge wachoni en bende mora hinya gi chenro nokanye ote mar Owino William kantie Sako Bondo Achieng Joyce ntiere Kisii Brandon Wamboga ntie Bomet kato Selino Dolo ntie Maranda nano bende nyar Ayuno Makouma ntiere Migori nano bende ote mar Vital Sapudo wachoni ntie Nakuru nyar Ayuno erokamana hinya kendo Mariga Chogo ntiere Karapul wacho kanyo ni en bende wechego mag siasa omako dhoge. Mayende Steven wachoni ntiere Game Central Sharon Daisy ntiere Choka Republic Vickery Ogwandho ntiere Oyugis rokamana nyako mketramo gitivi Unisa Kinyi wachoni ntiere Kadongo Kabondo Homa Bay County Seto Dhiambo wacho kachane en gi Michael Odede kod Keno Kongo Masako Ito wachoni mit maratari kod Walter Nyambaga rokawana hinya no kanyo Mandela Oniala mar Kibiri Ward Mandela wachoni henia budho haka pile gi familia mare kod mama Christine Oniala kata wachoni oten ramo gilera dua koni kendo mora hinya giramo gi TV ano bende ote ma David Owino kantie Uyoma Naya Kibanga wachoni ntie kodwa chenro kata kamano gin kod kuyo gi wito wadgi Okelo Ouro Owino musanya kuom wito wadu Nyasaye mondo mi oho wekinde gi ma okale mapek oyo kano nyakwar mga jwang waduogi mago mag tuke tikidhi mabor maindo mo gi TV. Discover faith, history, and culture with View Travel's Uganda Martyrs Journey from 1st to 4th June 2025. A journey of learning, reflection, and spiritual enrichment. Walk the Martyrs Trail, visit sacred cathedrals, experience Pilgrim Day at Namugongo Shrine, and explore vibrant Kampala. Starting from $925 per person sharing, tailored just for you. With View Travel, pilgrimage yako iko sorted. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Be ing'eyo ni seche maber moloyo mag liedo gin bang' luokruok? Tegno mar pien patwang'i nyalo diko wembe, omiyo lawo patwang'i mokwongo nyalo konyo e rieyo ni yie tiki. Yore mang'eny mag bik gin duto makende. Introducing the Smarter Bundle. Bundle imetosha.
30 GB monthly data, yani 1 GB daily. 400 minutes talk time to any network and free Airtel to Airtel. 100% Rudishiwa on Airtel money transactions, bank to wallet, pay bills, and agent withdrawals. Subscribe to the Smarter Bundle today. Dial *544# or visit My Airtel app. Airtel Smarter Bundle. Browse, chat, call. Airtel Money. Airtel, a reason to imagine. Hello nyikwara mugejwa, ma en Anjavan Makajudo. Takoni ni mondo me iyud thuma mar Gen Era kaka skiza tim mari. Di mana *860*417#. To parni Ramogi TV e od jothumbe duto. Penj laktar ko kale Ramogi TV ngima en mwandu iluonga ni Ruth Otieno kendo en ga morna mar bedo kod odiechieng' kod odiechieng'. Inweya monda thi nono ichak ikri kech ing'e ni polise biro yudi kae machiegni. Lok kitugo mari, yud mor momedore, fweny maling'ling manyien kendo bed jachir. Bejal maleko mage duto chopo kare, nimar iwinjore gi ber mogundho. Pepsi, thirst for more. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore e alworani. Sama gari ofundoro ji mang'eny, koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, ni kanyo. Nonro mamulo ratichi. Somo kende oken kamoro mibro wach ni ng'at mosomo ni Gongere wacho ni ng'ani succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iro curriculum design uchinj e chenro mar rameny piny sa 1:30 otieno. Wan oganda luo nyaka wakoro waneni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyise oganda jo Kenya gimonjo be ni giwinjo kuomi. Ka ikelo nigi Lydia Okeyo. Nyakoro mbajo ng'ato mar rameny piny. Chik by Magmang tuke nyakoro mwajwang tuge kin tim maduong' mar Kenya Harambee Stars gi tim mar Gabon e tuke mag manyotiko tuke mag pinje duto igagana 2026 ibiro bagi alap Nyayo kaka yor pimo rang'iny mar pap Nyayo no motelo ne tuke mag CHAN mibago dwe mar 7 higane. Maler mogol odiechieng' ma kawuono tok riwruok matayo tuke mag adhula pinje mag Afrika kutane gi janon chal mar pewe Samson Adamu mane nitiere pacho kae kuom ndalo 2. Jakom riwruok mar FKF Hussein Mohamed bende olando ni chenro dhi nyime mar bedo gi tuke mamoko mag pimo rang'iny mar alap ma Kasarani. Janon chal mar pewe mag CAF nolimo alap ma Kasarani kaachiel gi Nyayo ka bende ne gidhi nyaka pewe ma ibiro tiyo godo kaka kuonde mag timo rako magin Kasarani Annex, Ulinzi Complex gi Police Sacco. Wametupatia ile signature ya kusema kwamba tumefanya kesi ambayo wamefurahia. Kwa hivyo nimetaka kuambia Wakenya wenzangu kwamba sisi tuko mbele katika maandalizi ya mashindano yetu ya CHAN mwezi wa 8. Kwa hivyo Wakenya wasiwe na wasiwasi. Ile CAF walipatia sisi muda kidogo wa kupumua. Tumepumua ya kutosha na tumefanya kazi ya ziada kuona kwamba tumefanya mabadiliko makubwa sana katika viwanja zetu. Kwa hivyo Wakenya ambao walikuwa na washawishi kwamba tutafanya mashindano yetu wakuje tarehe 24 mwezi wa Machi kuonya Kenya Gabon AFCON qualifier Nyayo Stadium. Team rugby Manakuru RFC no dhi nyime gi duoko makare Banglo team mar Strathmore Leos point 23 kuom 22 e lap mar Strathmore Sports Complex kama en loch mar gi mar 2 kaluore.
Elap mar Ruaraka Sports, team mar KCB-RFC manotieke thuolo mar ariyo season mokalo. Nolo team mar Menengai Oilers points 29 kuom 27. Jobengi ma KCB nolo points 15 kuom 12 kapok jotugo dhi yweyo. Kata kamano ne giduogo magiloko loch makamano. Kabra Sugar magin joloch season mokalo no dhi nyime gi loch Banglo team mar Nondescripts points 7 kuom 3. Kenya Harlequins oidho nyaka thuolo mar 5 ma chunga timbe Banglo team mar South Coast Pirates points 4 kuom 17 lap ma Secret Ground Diani. It was a very nice, very contested match, and we expected the same from Oilers. Oilers is a good outfit, well coached, with some good, decent players, and we needed the players themselves to adjust and adapt to the game at that time. They were loading on the tight head, which we needed to start thinking about and adjust. So next time we need to really look at our scrums because we were exposed today. Club man Newcastle no chungo loch malore mar Nottingham Forest. Banglo Forest gonde ang'wen kuom 3 tuke adhula lig maduong' mar piny mar Ingresa.